E kinde ni ma jo Kenya nigi mor mogundho tok tim mar Harambee Stars bedo gi tugo makare e tukegi mag CHAN 2024, jotugo ma rowere mawuok e kor gwenge medo yudo thuolo mar bedo gi lek mar tugo ne tim mar Harambee Stars e higni mabiro. Klab mar Unyaga Eagles mawuok Suba e kaunti ma Homa Bay County nobedo gi thuolo mar dhi neno opira mar Harambee Stars e kinde mane girakore gi tim mar Morocco e alap ma Kasarani, kama eri miyogi thuolo mar bedo gi lek makare. Kanoloso e kinde ma timno yudo gige tugo kowuok riwruok mar Dr. Raymond Omolo Foundation, patron mar timno Dr. Mark Matunga nojiwo dongruok mar tuke e kor gwenge, gino mowacho ni biro konyo timbe mag Kenya yudo jotugo mapod tindo. Michael Dari, ma en jawach e lo riwruogno, bende nolero ni gibiro bago tugo maduong' makelo kanyakla kauntis 20, tugo mibiro bagi e boma ma Nairobi dwe mar 12. Mark Matunga timo ni wanyalo bedo gi jotelo mabe Kenya ka. Ok ni jotelo bedo mana mar tuoji, wakwaye jotelo moko bende time gima Raymond Omolo timo. Sani Raymond Omolo plan mondo luong 20 counties from all counties kokelo gi Nairobi ka, ochako gi 20 counties, bang next year wadhi kendo another the remaining counties. Mondo at least mondo nyithindo obed machiegni kendo ging'ere. Kotimo mani nyithindo biro bedo joma be ok gibi kwelo, ok madho njaga, ok gibi timo weche mag raping. Beduru gi luor kabisa kwayo kamano opichwa ma Jumapil. Ingini sani CHAN ng'iyowa kabisa. To eno thuolo mokwongo biro ni golden opportunity gi Kisungu ma CHAN obiro ga Kenya ka. Koro AFCON bende biro biro. To AFCON biro mna kwa keto luor makende. Kik mondo wakethuru gima ber mosebiro ni. Wawene nyithindo thuolo mondo mi otug sport. Ma en gima duong' kabisa kendo nyaka ng'e ni kimiyo nyathi thuolo mondo otug sport, oaye timbe moko mag njore. Makoro nyalo kawo thuolo ne ni odhi timo timbe mag njore nikech e sport kitugo tibedo ng'ama disciplined. Gin disciplined e school, ka gin e gweng' be gibedo disciplined. Koro wamiyo nyithindo gi thuolo mondo mi ogo mpira e yo manyalo miyo chieng' moro mbele kanyo gine maber.